Ne osetimore mano gik manotimore e kaunti ma Bungoma bende koro gisani weche mag siasa lokore. Johala kaunti ma Migori dhi nyime kod keto ikruok makare motelo ne nyasi mar piny Luo minyalo tim e kaunti Migori e kind tarik 14 nyaka 16 mar dwe manyien. Makala jafwambo mar George Malero, gavana mar kaunti no Chila Yako, wacho ni nyasi no ma idhi tim higa ni dhi bedo mano ma oganda Luo bende dhi twak e yo mar siasa ma piny Luo chomo. Mitimo higa ka higa ochopo tielo mar 5 nyasi biro kodhi tim e kaunti ma Migori e kind tarik 14 nyaka 16 mar dwe mar 12 mar higa ni. Ka opogore kod chiwo thuolo ne oganda Luo mondo koro bed kod puonj ma opogore mag oganda kitgi kod timbegi kod mamoko, nyasi biro koro bedo kaka chiwo thuolo mar ohala. Will bring both potential investors and also potential partners. So again, we have a program where our current business people, potential business people, future business people will meet with potential customers and potential partners. Johale County ma Migori mane obedo kod romo kod gavana ma Migori Chila Yako ne wane giseketo ikruok makare mar tiyo kod thuolo makamae e bero weche ohala. Migori is the land of fish. Wan gi reche, wantie kod gold, wantie kod gik mang'eny ma ka ubiro ng'ato ok nyal dhi ma ok oyudo gima berne, pesa biro Migori ka. Nikech sama atero kata mna njuka, ana ja njugu. Ka akelo njuka maloso gicha, abiro yudo pesa. To pesa ni ka yude obiro konya, kendo obiro konyo bende, obiro wadong Migori County ka. Gavana ma Migori e twak mare ne owacho ni ikruok nitiere makare motelo ni nyasi ni biro ni koro dhi kelo oganda Luo mathoth mawuok e piny Kenya kod oko mar piny Kenya. Migori County is the county with unexplored tourism potential. We are looking in great details at the Thimlicho Hinga, Mugabo Caves, and also cultural tourism. Jakoma Johala obendo ng'ere kaka Chamber of Commerce e kaunti ma Migori Peter Orimbo wacho ni giseketo ikruok mar neno ni welo madhi bire e kaunti ma Migori e nyasi ma piny Luo obedo kod kuonde nindo e otende mantiere e kaunti ma Migori. Orimbo wacho ni kaunti ma Migori nitiere kod hotende ma bende chiwo kuonde nindo manyalo rwako welo maloga na beach. Kuonde mag nindo gi kuonde mag dak nitiere mang'eny nikech Migori ok en Migori Town kende. Migori Town wantiere kod Rongo, wantiere kod Awendo, wantiere kod Hispania, wan gi Kiancha, wantiere gi Migori Town, wan gi kuonde nindo maber ma ka ji obiro to ginyal koso nindo. Kuonde chiemo ng'eny. Johala gi wach ni gisebedo kod tudruok makare bende kod rite kwe mar neno ni koro weche mag rite kwe koro ting' malo e konde duto e kaunti ma Migori e kinde nyasi mar piny Luo. Weche mag security ang'e ni ji oluoroga ahinya, arita nitie maber. Sirikal mar Kenya oikore kod security maber ahinya nikech kaluwore kod twak mane wan go kod gavana marwa, nitiere security madhi ya kuonde mamoko, kendo adwa nyisi ni ka ng'ato biro gi paro moro marach to obiro bedo disappointed nikech biro yudo ka security nitie ya kutosha. Gavana ma Migori Chila Yako wach ni nyasi ni mar piny Luo ma idhi tim higa ni e kaunti ma Migori dhi bedo mano obende koro oganda Luo dhi yudo thuolo mar twak e wechego mag siasa. To ahinya kinde ni ma bende Prime Minister machon Raila Amolo Odinga koro onge e kind oganda Luo. They need more of such festivities. When you and I talk and fraternize, the things dividing us become smaller and irrelevant. So the fact that we do not have a Baba unifying factor around this Piny Luo festivity, it provides an opportunity to come closer to one another. George Juma, Ramogi TV, Migori.